en wach mahinyo chuny ahinya. Obila mag Okwach Kich omako obila moko 8 ma itudo kod kuo mar nyamburko moro mar Toyota Land Cruiser manyocha ochungi e tesend obila ma Maseno. Kaka Cynthia Onyango lero, obila go gisani odinne gi tesend obila ma Central ma boma ma Kisumu. Obila go makwan gi romo 8 mawuok e tesend obila ma Maseno koro bedo wendo sirikal ma gin giwegi ne gisingo konyo chiwo arita bang' makgi ka itudo gi kod kuo mar nyamburko moro mar kido mar Toyota Land Cruiser V8 ma namba en KDL 366N marateng' malipode ande ogoni okwal kuwuok e kar chungo geche mayudore tesend obila ma Maseno. Kaluwore kod lipod obila, achije go magin obila lilo nyondhi kod obila mag Okwach Kich mawuok e log tich mar Okwach Kich mayudore e boma ma Nairobi. Obila wacho ni nyamburko no yande oyudi ka ojwang' e chiro ma Maseno kod obila mawuok e tesend obila ma Maseno tarik 10 mar dweni kendo ter nyaka e kar chungo geche mar tesend obila ma Maseno. Bang'e, mtoka no nofwenyore ni oleny ma olal miru kowuok e tesend obila ma Maseno mayande ochunge kapok otud lal mare kod obila go 8 masani odinnegi. Obila go moyangi kaka Police Constable Shaban Omar, Police Constable Stanley Koskei, Police Constable Frederick Lubatsi, Police Constable Harrison Mushiri, Police Constable Charles Mutai, Police Constable Jackson Lugadili, Police Constable Elfa Sigoi, kachiel kod Police Constable Isaac Kipngeno, duto gi esani ogeng'ne gi tesend obila ma Kisumu Central, ikinde manonro dhi nyime wi yango nonro matut mar mtoka no kod ketho mar kuo mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Poden pek ne jotuo yudo